Ago erokamano ne Nyasaye okinyi ma kawuono kendo kuom thuolo maber moloso mondo achak abedi e Lolwe TV ga kawuoyo kod ogandane kuom wachne. En okinyi maber ma Nyasaye oloso mondo in janeno mar Lolwe TV wanenre kodi okinyini kendo wawinjre kodi kuom wach ma Nyasaye oseloso gokinyi sani mondo mi owuoye kodi. Chunya go erokamano ne Nyasaye momiyo ng'wonone obetie kendo chunya go erokamano ne jotich duto mag Lolwe TV, director gi jotelo te mochung' e studio ni kuom ng'wono ma Nyasaye omiyogi mondo giyie ne jotich Nyasaye mondo oyal injili kokalo e TV mar Lolwe. Nyasaye ogwedhgi kendo Nyasaye omed ting'o station ni malo kendo med yaro tong' mar piny mar station mar Lolwe TV. In janeno mar Lolwe TV, onego ikwa ni ng'at mogwedhi ahinya nikech en kinde ma yudo thuolo mondo wawinj wach Nyasaye tek nikech nyaka kanisni monego wadhiye sani olor kendo thuolo ok oyie mondo ji ochokre e kanisa. Mano omiyo ji mang'eny nie udi chieng' Jumapili kaka kawuono onge ng'at mawuok kadhi e kanisa. To Nyasaye omiyowa thuolo mondo in mibet e odi sani iwinj wach Nyasaye ma Nyasaye omiya gokinyini kendo ang' walam kodi Nyasaye. Mano emomiyo akwayi ni kata ka dipo nitie tich moro mane itimo e odi kanyo to inyalo weye kuom thuolo matin ma Nyasaye omiya mabet go piny ka mondo awuo kodi sani mondo ibed piny mondo wawinjre wach madwaro mondo asom e muma gokinyi ma kawuono. Kata po ni isewuok nitie kama idwa ni iring idhiye to akwayi ni kaw thuolo mar dakika matin mwan go ni mondo ibed piny matin wawinjre kuom wach Nyasaye nikech Nyasaye mokete e studio kan kodi gi wach mondo nowuoye kodi kendo dakika mogik ang' nwalam kodi Nyasaye no kuom wach moro amora ma chunyi ne dwar mondo Nyasaye otimni. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego mor Malanga e piny Siaya County, dalawa ni Matera School. Gi sani adak e piny Nairobi Olympic Kibera, kendo kanye kama ni kanisa kama tiye tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo maber tinende ni kendo mondo wachak warom kodi okinyi ma kawuono ka wawinjre e wach Nyasaye madwaro mondo mi awuoye tinende ni. O kawuono Nyasaye oduoka chien mondo achak asomie muma moro. Adwa nasomie muma mar Luka 4 kwan matindo 18 kendo adwa ni mondo mi in be kama ibet ichik iti ahinya mondo iwinj gima Roho Maler wacho e ndiko. Muma wacho kama ka Yesu wuod Nyasaye wuoyo. Owacho niya, Roho mar Ruoth ni kuoma nikech osewira gi mo mondo ayal wach maber ni jomodhier. Noora mondo ahul gony ni jomotwe kendo ahul yepo mar wang' ni muofni, mondo agony ji misando kendo ahul higa ma Ruoth oyiego. Ago erokamano ne Nyasaye maduong' mosemiya ng'wono mar somo wach mondiki. Gimomiyo isomo wach mondiki nikech mae wach midonjonego jachien e bura kendo mae statement mistakiego kuom timbe kod chandruok mogogo piny. Kawuono wach madwa nawuoyo adwa nawuoyo wach moro matin ahinya. Adwa nawuoyo wach ma Yesu wacho noore mondo ohul gony ni jomotwe. Kawuono adwa nawuoyo kuom twech ma jachien nyalo twego ng'ato kata nyalo twego dala moro kata nyalo twego ot moro. Jachien nyalo tweyo kata piny moro gi twech moro. Miyudo ka piny moro nitie kaka jachien tiye komako jopinyno okete twech. Okinyi mae wach madwa naler mos kibet piny mondo mi iwinj nikech ji mang'eny nie twech to gikia notwegi. Kendo inyalo bet e jend jachien to en kama intie no en kawaida. Nitie gima nyalo timre ni ngima ng'ato to ng'ato we ni mano gima normal kendo en gima timre ne ji duto. Muma wacho ni Yesu wacho ni noora mondo aful gony ni jomotwe. Mondo mi Yesu wach wach ma kama to ni nitie jomotwe manie jela mar jachien. Ji mang'eny paro ni ng'ama otwe Kamiti ema nie jela. Kata ng'ama otwe Shimo la Tewa ema nie jela kata ng'ama man kod yaga. To kinyi ma kawuono we awe jela mar Kenya mitwe joketho motimo moketho chik mar piny Kenya. To wuoyo e jela mar jachien manochakre e puodho mar Eden ka Adam gi Hawa otimo ketho. Mondo kanyo ema adwa naler mos ka wadhi. Nitie jende mopogore opogore ma jachien otweyo ji. Kendo ji mang'eny nie twech mopogore opogore kendo gik matimogi be opogore. Mana kaka kiromo ka ji wuotho ka ji oganda maduong' opong'o kamoro to ng'ato ng'ato gi nanga ne morwako e dende nanga mar ng'ama chielo ok chal gi mar ng'ama chielo. E kaka jela jachien otweyo ji bende opogore. Inyalo nyuol wi dala achiel gi miyo achiel gi dichuo achiel to jela ma jachien otweyo ji nyalo pogore e dalano. Inyalo yudo ka nyako moro jachien otweyo mine jela mar umalaya kanye ma Satan tiye kendo sande. Ma en seche moko en e kind nyiri mang'eny to en jachien umalaya ni obaro kode. Nyiri wetene ma onyuolgigo ma gidhodhogo thuno achiel to tedo ateda man gi chuo. Kendo gidak maber gi chuogi gidhi maber. To en to jachien obaro kode motame tedo okete malaya mauso ringre. Mano jela jachien obarogo gi nyar ng'ato ma kata en ema ne jonyuol ogeno kuome ka nyako madikel geno e dala. To jela nyalo mako nyar ng'ato ma kamano miyud kodong' e od twech. Satan sembe kochomo kode kaka jachien dwaro kendo riembe ka ndike. Inyalo yudo adier kata ibet kibet e piny seche moko tineno ka gima timi kuodo wiyi. Kendo in bende ok en heroni nikech en gima ochunigo. Onge ng'ama nyalo hero mondo odag e jela, jela en gima ichunogo ng'ato. Emomiyo kata koter ng'ato e kot koro idhi ng'ad bura ni idhi twe to iwinjo ka ng'ato ywak malit kabisa nikech onge mor manie jela. Inyalo neno nyar ng'ato katimo timbe moko tiwe notimo rahane. Kata kamano jela emokete kanyo, ok en hero mare. Kinde moko naneno nyako moro man gi digri ka jachien osoyo e bar, tiyo e bar. Ji ne nyiere ka ji wacho nofuwo kendo ji nene ka ng'ama kia gimotimo. To chieng' moro ka nobet piny ka koro winjo ka el e TV to luonga mondo wabed kode mondo wawuo. To napenje to ang'o moketi e bag somo ma in go ni? To nonyisa ni jatich Nyasaye kik ipar natimo nikech hecha. To pi wang'e ochako chwer koywak. Onyisa ni notimo matek e skul mosomo mokalo e high school modhi university ma bende otimo maber kabisa. To tok tieko university ochako manyo tich higni 3 onge kama oyude tich. Odak marach kopango ode kata kaka ochiemo e ot onge. Notemo yore te mondo oyud go tich notamore. Chuo bende ne ikete ni moko biro ne dwa kende to weye kamano. Wachno nodhi kode mopo konyuolo nyathi. Kosenyuolo nyathi ng'ama nonyuolgo bende odampe gi nyathi oweye kanyo. Kamoro amora mowuothe nomanyo tich ok onyal nwang'o. Gino nogo chunye moneno no fail mowinjo nogik e ukuta. Ma ngimane ma iye no amua ni koro gima timore otimore, no amua mar donjo e kethruok mar chode kod uso kong'o. Mondo kata ka tho nege to nege piyo mondo oa e piny nikech nool kod gimoneno. Owachona ni gino seche moko kata nyiri mane gisomogo e college kogone sim giwuoyo. To nyirigo penjo ni titiyo kanye. Owuondo jogo tindo ka en Nairobi en Mombasa. Kendo koneno kata ng'ama ong'eye to pondone. Nikech gima time en wich kuot maduong'. Colleagues mage mane gin gi skul koro moko to moko nikod gache giriembo, moko nigi offices kuonde ma gitiye. En jachien obaro kode. Mano jela manyalo mako nyar ng'ato kata isomo. Miyudo ka seche moko ndiki medi ot moro mok onego idagie gi rieko mar skul ma in go no te. Ka jachien oloroni kanyo. Iluongi anti ot mok od watni. Jasigu noloroni. Omiyo seche moko adier kiyudo ka nyathi matin ma hike oyombo ya nyie ode nikech in med matiyone. Miyo pi wang'i chwer miywagi. Mipenj ruoth nakoso ang'o e pinyni. Miwinj ka chunyi gombo tho. Mawinj ka wiyi wilore. Manindo tamre teri gotieno. Awuo e jela ma jachien nyalo tweyo nyar ng'ato. Wan gi nyiri ma jachien otweyo ni tedo to ok notedi. Kendo gir modong' duk chuo mang'eny wuoyo kode nikech ojaber ji dware. To kochopo e climax ma koro weche opang ma onego otimore, jachien kelo kisran miwinj ka ng'ano chunyi oa kuomi adier. Oa kuomi ma kata romo kodi koro kowuok kodi be ok odwar mos simbi bende ok omak. Sama ne uchako ne uchako maber adier. Ma seche moko ni isetere introduction ma jodalau nong'eye kaka ng'at madwaro kendi. To tiyo damp ima kata kik ipim ne jodalau tami. Wachno odong' kodi miyo seche moko ineno ka pi wang'i chwer otieno nyaka piny ru. Seche moko nosemi ich in gi nyathine. Idong' gi nyathino ma kaka ipidh nyathi onge en bende ok ojali. Mano jachien masandi. Omiyo chwo osepangi pile pile madwari weyi dwari weyi dwari weyi mibet chunyi koro osetho. Okinyi ma kawuono Yesu oketa ka mondo anyise ni oore mondo ogony joma nie twech bila ma intiere no. Muma wacho ni noor Yesu Kristo mondo oful gony joma otwe. Kata otweyi dichuo imanyo tich ok inyal nwang'o igo lam ma jok mane usomogo tineno mbeleni. Adier jok mane un go e skul king'iyo to moso gitami. Kendo kidhi kama gintie tipondo idong' chien ok inyal bet kodgi kama gibete nikech ok ichal kodgi. Jela mar dhier ma dala utami tich adier ma kata joma mane uchakogo mane un go mbese mane usomogo. Moko osetimo projects mineno, moko kod gik ma giloso ma ji neno. Moko dak maber adier ma seche moko kata kapo ni idhi ni idhi lime e ode. Tiwuondri ni nyiero kata kama ni ywak kod chunyi nikech ineno kidong' adier. Jelo dagi. Omiyo seche moko adier seche miwuotho kiwuoyo kendi kikwano lweti. Wachno omiyo in gi chuny lit gi chuny morima marach. Momiyo seche moko kibet kendi to isiro lembi to chunyi rach kendo iywak. Miyo seche moko kata i ot kama intie gi chiegi gi nyithindi. Mirima no idhi ma sama tin in gi kisran nyaka gi dhako midage e ot nikech gima timi litni. Jasigu oketi e jela. En jela diere ma ji goye mbaka ma ji wuoye. Ma seche moko ilokri ayany miyanyogo nyithindo madhi e skul e dala kama onyuolie. Kendo kata ka nyathi okaso janyuol nadwa dhi e skul to janyuol penje ni baro wiya gi skul ndugu ne wapuonjo otieno go mwanduwa mwauso dhok gi lowo ere gima somo okonyowago. Ibedo asara ne jonyuol kuom asara mane gidhi ka gipuonji in bende litni. Omiyo kata sama koro ayale gokinyi sani idak kama ok onego idagie kata ot midakie no adier ok ochal kodi. Seche moko kata gino nogoli kane osendiki tich ni itiyo maber kendo ne in jamwandu nidak maber ahinya. To jela mar dhier manoramoni matek nolawi tich manitiyo manogoli e tich moketho mwandu e lweti ma nyaka gik mane in go ne uso. Jomoko nouso nyaka gache matinde kata apiko tame nyiewo. Ka jachien mar dhier mar jela oluwe momake. Omiyo kata kane isegero nyiewo plot idwa chako gedo, odi nochung' e kore ma jomoko nono ema nouso ne lowono tinde ogede odakie maber. In iwuotho ka kar donjo tami. Jachiendno ane piny, oluwi kuonde te midhiye, kisran kila mahali, happy rach kamoro amora. To kawuono gokinyi Yesu ora mondo anyisi nondiko wacho. Noora mondo aful gony ne jomotwe. Mano Yesu wuoyo. Kata obed jala ma joge ema notweyigo. Kanokawo hap lweti moketi jakisran wuon chandruok. Ing'ama kata kodonjo kama ji nitie to ji neni ka tabu, ji neni ka chandruok e kind ji. Kata idonjo mana e kind osiepeni tiwinjo ka ng'ato ng'ato loko wuoyo mbaka orumo nikech jakwecho odonjo. Ing'e ni kibiro to ibiro kod garama ma mari. Idwa ni mondo support, idwa ni okonyi. Adier tinde ikwecho ma ji oluongi jakwecho. Ichalo Bartimeo ma ka Timeo ndiko wacho ni en muofu kendo ma jakwecho. To jachiendno noloye mana piny Kapango e piny Jeriko. Wan gi jochiende moloyo yawuot mon e piny Nairobi kata e piny Mombasa kata e piny Eldoret kata Nakuru. Kanyo modhi otimie jal makwecho. Ma in seche moko iwuotho mana e town tiwuondo ji tikwecho kuro eka iyud kaka iduogo kichiemo e ot. Tek kodi, jal omaki. To wan gi jal manyalo mako ng'ato mar mifwadhi ma pesa tiyudo adier kendo iyudo pesa madongo dongo man gi nyinge. Ma seche moko chek mindiko ne en chek mar pesa maduong'. To kaka pesa no rumo e lweti ema otami. Pesa donjo to pesa rumo ma kata gimipango gimitimo gi pesa no onge. En gima kiyudo to ibende go kwan nwang' to adhi yudo milion achiel. Adwa timo gima kama kama. To milion kodonjo donjo kisran. Miyudo ka milion odunyore e lweti morumo te midong' ma kaka iwach onge. Wach momiyo iwuondo osiepeni seche moko inyiso jok mong'eyi nyaka oweteni ni pesa moro nakano e fixed deposit account mondo kik gineni ka ng'ama ofel. To adier modong' duk in gi lweti nono onge. Jachien omayi lweti morumo te. Kaka pesa rumo e lweti ikia. Ogoyi e konde te left, right and center. Ionge kwe. Jela ochung'o kodi chung' e kind ji. Iwuoyo kendi kibet kendi. Omera seche moko kata gotieno sama ji nindo ma koro nindo otero ji kata ka in gi dhako e ot inyalo chung' midhi bed e komi mar sofa kisiro lembi kiparo wich dhako winjo mana kindakri e kom kama ibetie gima timi hinyo chunyi adier gino miyo dende dhi omiyo tinde nyaka dendi mane ber tinde orumo tuoche odonjoni mag stress ionge kwe jela sandi Muma wacho gi dwond Yesu noora mondo aful gony ne jomotwe. Kawuono Yesu biro gonyi e jelano. Kiwinjo gokinyi sama yale nikech onge gima tek matamo Nyasach Israel. Wuodhni en hono kendo gik ma ok dhano nyal nyalore kuome. Okinyi ni kata kobed gima tek ma piny osechakie nyinge, ma piny oluongi gi nyinge magalagala, Yesu nyale kendo onge gima nyalo tamo ja Nazareth. Kata obed jachien mopangoni mana buche miyalo e kot, ma en aena bura, cases, cases, cases. Kata sani gokinyi ipango files mag buche ma kiny onego idhi chieng' wuok tich. Nikech in gi bura e kot mok rum. Isetemo yo ma kes nyalo rumo e otamore. Jachien no oketi e jela mar buche miyalo. Seche moko gima odonjni en gima onge gima rach mane itimo. Ng'ato hange hange gi lweny to iche acha gi lweny. To chwo mecha mag weche maricho. To teri muni kot koro oyalo. Mwandu ma in go rumo kuom lawyers, ka pesa kiyudo tichulo lawyer. Dalau to dong' bungu. Seche moko mamani monego chamo mwandu moa e lweti, odong' ka kech kae dala to en chi liel. In pesa ma in go kesran odino ne kapango. Omiyo onge gima ber ma a e lweti. Jela nochung' e nyimi adier mibed penjo to nakal nang'o? Adier dong' ma kar donjo onge. Okinyi ber. Osiep Lazaro ja Bethania oketa ka mondo awuo kodi. Yesu odwoko mar joma onge geno. Okinyi ma kawuono oketa ka mondo alerni wach. Kata ji nolal kodi ok otami dok dala. Wan gi yawuoyi ma jelo oloro kaka pango ma kata dala ok odhi. Kata ipango mana ot e center mar gweng'u jachien odino ni dala ok inyal dokie. Adier da, dalau kod center kama idakie apiko en siling 50. To jachien olalo tami ni ok idog dala. To kata ka nokowi Mombasa, odino ni Mombasa, kia dalau kaka dhi. Mano lopi odong' ka jomoko nono ema puro. Seche moko ibiro dok iyudo ka lowo noseus midong' e kar donjo. Geno olor ni Mombasa, kata Nairobi, kata Nakuru. Odagi no kidhi e dala. Kendo sama ipango dhi dala koro eka okelo wach ma chamo pesa e lweti. Omiyo higni osekalo. Ma odi nogore piny nene. Nyithindi bende kia dala kama ne onyuolie. Giwacho ni dadi si utupeleke ushago. Kowach ni kamano, tiwinjo ka hinyi. Kinde moro awuoyo gi dichuo moro. Chiege wacho ni uchwora ni kang'iso ni wadhi dala, to ong'isa ni obiro derena. Kendo mano gima nyalo kelo lweny e odwa ka motiek wige ariyo kok wawuo nikech anyise dadwa ni mondo otera dalagi. Wan gi joma jela omako ma dala ok odhi, kata ni ikung'ri gi jonyuolni. Mane iwacho weche mag moro ema nikech chwanyruok nobetie. Kawuono Yesu ora mondo ogoli e jela mondo opogo kinde gi jonyuol momiyo ne ikuno dala. Jomoko nowacho ni dala nadogi kani sanduku katho. Tiwinjo mano chuny sigu marach mar mrima mar jachien manyalo miyo ng'ato kuong're gi min gi monyuole kata wuon gi monyuole. To kawuono Yesu ora ni odwa goli e jela no. En jela momiyo nyaka oweteni ok limi. Opogi nyaka gi jodalau te. Idong' kendi. Winj gokinyi sani Yesu biro timo ni kiyie. Yesu wacho ni noore mondo oful gony ne joma otwe. Kata obedo ni chien chandruok motweyo wuod ng'ato. Omiyo di tije mitiyo gi tije mag wich kuot, tije moko onego iti. Kata isomo iriek to oketi tije moko ni isomo. En tich adier ma kata ng'at ma ong'eyi kineno ka biro tipondo no, ok idwa nong'i tiyo tijno. En gima ji ok ong'eyo ni ditim kaka ging'eyi. Jachien oloyi moduoki piny kabisa. Kata ni isomo in kod degree, to jachien olori mondiki watchman gi degree ma in go. Ye, gino litini adier kiyawo gate ne jok mihingo gi rieko. Kendo gikoni koko na askari fungua gate, intie logi gi rieko. Kiwango mar sombi gi tich mitiyo bor. Jelo dagi no kiyudo tich machal kod sombi. Omiyo seche moko adier modong' duk. Gimichuli kiyudo e lweti tami natako kanye atiego kanye. Tek kodi, Yesu ora. Kiny ang' nolam Nyasaye dakika mogik ng'at ma winja. Ng'i ang'iya jela momaki dichuo. Kata obed jela mar musumba mar dalau. Momiyo iwilo mon ka ng'ama wilo betri e toch. Ikendo higa ka higa to mon weyi. Gima riembo mon kuomi bende kia. Wan gi moko ma yudo nyako modago e motame. Mon mang'eny gi en onge mayie mondo okende modag go. Jachien ochung' e nyime mar musumba. Odagi no ok inyal yudo dhako modag kodi. Omiyo iyanyi kod mbeseni ni in musumba. Adier. Kendo kata ka nitie in e ambaka ma chwo goyo. Kendo kiwuoyo tiwacho ni wach achiel ma hinyo chunyi iwuondri ni nyiero. Kata kamano gino hinyi. Nikech mbeseni ma un go osekendo te, in ema idong' ka kendo tami. Mon bende tinde loko ma mon ol kodi, kendo kata kikendo nyar ng'ato, to jirani ema nyise ni in ema ninyal. Kae osekendie Mkamba, to osekendie Jaluo, to osekendie Muluya, to osekendie kabila te, to dak otamo. Adieri bende ing'eyo kaka isewilo mon, to dagi no ok nyalre. Kawuono gokinyi jela mar musumbano, Yesu ja Nazareth nyakwar Daudi ka Jesse. Jaduong' mar jodongo ng'at ma hike ng'eny. Yesu jal ma yie wiye tar ka jaspar, to wang'e liel ka wang' chieng'. Okinyi ma kawuono dwaro goli e jela ma jachien oketieno. Makuodo wiyi momiyo iywak kiwuotho. Kawuono kata chien oketi dak e korido moro matin. Loro ni kanyo kanye kama ininde tie midakie. Kata ogoli moteri dak e od nyathi moro matin kanye midakie. Imi msadi ot moko onego idagi od nyathi matin moko onego idagi e ode. Jachien odino ni maonge kama inyalo wuogo midhigo mbele. Adieri be inenori kaka failure. Mi chunyi ma iye wacho ni nidong'. Yesu kawuono obiro goli kanyo kiyie. Ket odwoko geno joma onge geno. Ogolo ji e jela kata jela obed jela mane. Kata ni ae dala ma kum nomake ji. Magi kama notim kinde machon mag kwere. Noluwo nyikwayo sani sando. Omiyo mon mang'eny komako ich to gigore piny. Jela mar ich machwer omaki nyar ng'ato. Omiyo adier king'iyo gima timi dendi ema lokore tinende. Jachien ochamo nyithinde iyi odagi ni ok inyuol nyathi miting'o e tiendi. Mano jela momiyo chake nyinge te michako mon e piny ka. Okinyi Yesu ja Nazareth wuoyo kodi ruodh lweny. Jal ma bade tek mok nyal dol bade korieyo. Jal ma nokwero nam e nyim Musa wuod Abraham goganda mar Israel. Manam oringo moweyo ma jo-Israel okalo kod kwe. Nyasaye no kata wasigu ogingore mang'eny. Kata gibiro ka giwakore gipangore ne lweny mbeleni. Nyasach Daudi ma ka Jesse. Jal ma ka lweny tek kod Daudi, Daudi penjo wach. Onyiso Daudi ni wuog ka jo-Filistia ga asekete e lweti. An be kawuono awuoyo gokinyi sani mama. Yesu wacho ni jogo lweny magoyino kawuono oseketo wasigiga e lweti. Rami chunyi ma in jochiende kawuono atho kod adier oda ka. Gima ng'eyo ni wabiro donjo kuom Nyasaye gi chunya te. Usesanda moromo. Usemiyo nyiera kendo chaya. Aonge sauti e kind mon wetena. Anie mbaka ma mon goyo. Kata ka adhi e chama kama wanie kod mon wetena. Aonge sauti e kind mon. Jachien kawuono iromo chunya. Adwaro lamo Nyasaye mawinjo kiyalo wachni gokinyi kawuono. To gima ang'eyo ni Yesu kawuono nyaka gole e jela miketaeni. Yud yie mawuoyeno gokinyi sani. Muma wacho ni Yesu noor mondo oful gony ne jomotwe. En twech mane? Mano ka jasigu oket iye mosoyie. Kata obedo mana twech mar mer, mar ura, mar kong'o. Jachien mer wi dichuo ma imadho. Adieri be ing'eyo ni imadho. Imadho miduog kiting'o satego kikin gi pat kodi nono. Kichopo godhiambo ka koro iduogo e landi. Nyithindo ema romoni ka weri kodi to bayi kodi kite gi chuodho. Ginyieri kendo in pachi oduogo to marom go mar nyithindo manyiero kodigo. Giduogo e landi timielo gi nyithindo oko. Nyithindo kowinjo ni wuon ng'ane biro to giwuok gidhi romoni. Uchako miel e dhoot kendo ichal raura. Asiwacho kizungu moko ma be nisomo. To gimitimo ok chal kod kizungu mawuok e dhogi. Jachien orani odong' kodi adier. Kata owuoyo do chunyi ni chamo raha, raha ema chami. To kidwa ni raha chami adier, ne pesa mitiyogo e ba. Nyathini okoso kata school fees mondo odhigo e school. Chiegi luoko mana moni eka chieng' to ichamo msara. Gino odong' kodi omiyo kata landlord loro ni dhoot mi wiyi kuod e landi. Kaka kichul rent onge. Jachien omaki odong' kodi. Kinya yalo Yesu magolo ji e jela. Kata jela nodhi asika. Ma babani notho komer. To kworu be notho komer. Dau be notho komer. Oweteni bende tho komer. Ibe kong'o maki dhi kodi. Kawuono Yesu biro turo dhood jela. Mogoli e ura mar mer momaki no. Mochako duoki ni geno momiyi ngima. Onge gima tamo ja Nazareth. Yesu mayalo gokinyi sani. Chieng' moro loko pi obedo lwanda, wuotho e wi nam gi tiende. Petro ka Jona jal moselupe nam higni mang'eny oneno ka Yesu biro. Yesu orwenyo Petro. Yesu Petro wacho niya, ma to ng'a mabiro ni en jachien kose dhano? Yesu ting'o bade wacho ni Petro ne en mana an. Chieng'no Yesu wuotho e nam gi tiende, kata gin chunje mag nyawawa mowuok e nam, kata gin mag nyakoyi, kata gin mag majin, kata gin chunje mag langi chunje mag devil agents mowuok e bwo nam magoyo piny. Gibiro goyo sarut ni Yesu mwayalo gokinyi sani, kata jela mar tuo momaki jamidekre, dende lit ituo chiegni gi tho. Adwa ni inwang' yie sani nikech Yesu dwa goli e jelano. Kata obed jela mar lweny ot uonge kwe gi dichuo. Ulweroru ugoru udhawo, nyithindo ywak unyono gi dier ot kulwenyo. Kawuono Yesu dwa tieko lweny e odi kanyo. Adwa ni inwang' yie gokinyi ma kawuono. Nikech nitie Nyasaye mwadwa lamo kodi sani. Kata obed ni tuo inindo e pien, kata wiyi ema bari, kata obed gima oketo dendi ema kuot. Yie yie sani nikech Yesu dwa goli e jela mar midekre. Kawuono gokinyi en jela mane? Yie chunyi gokinyini. Ket adwa nalam kodi Nyasaye kawuono. Yie mar chunyi nyalo idhi mondo imak TV minena sani. Kiwacho TV ni ema dwa mako mondo teko Nyasaye ogonya e gima otweya. Kata iwinjo ka yie olimi mondo igo chonge piny. Kata yie olimi mana mondo ikul wiye piny. Tadwa ni yud yie nikech wadwa lamo Nyasaye mo or Yesu mane oor mondo ogonye e jela kama jasigu otweyeno. Yud yie. Nikech adwa nolam kodi Nyasaye sani. Kinyalo go chonge piny go, kinyalo mako TV mak. Mondo walam Nyasaye. Walamo. In Nyasaye ma jaadiera. Kendo onge gima tek mosegatami Yesu. Asomi ndiko mari mawacho. Noori mondo iful gony ne joma otwe. Okinyi ni Nyasaye maratego. Dhako ma koro okulo wiye piny ma ywak malit. Ma jachien otwe iye matek mok nyal piro nyathi e tiende. Ma jachien nego nyithindo e tiende madong' kod chak e thundeni. Nyasaye dhako miyanye dala mokendie kigone siboyini. Dichuo ma koro go lame piny kadwaro tich ok nyal nwang'o modong' lwete nono. Jaduong' ma dalane okethore ma jachien otwe nyithinde e mer kod kethruok. Dayo ma koro ywak ka chi liel to onge nyathine manyalo konye. Nyasaye gokinyi aoro duong' teko gi lochni. Yesu mondo igony joganda ni e jela kod twech ma Satan otweyogigo. Teko mari magolo ji od twech Nyasacha mondo olim ng'ato kod ng'ato wuora. Kata obed ng'ama tuo ja Nazareth, rie badi mar chang. Imiyo chang kochakore sani. Aoro tekoni mar chieng' e ngimane kokinyi ni jaler. Isechange, isemiye kwe. Chang od dhakoni kigolo lweny kod dhawo e kinde gi chwore. Ruoth duok ne geno ma jachien nomaye. Madhier sand Ruoth gwedhe kimiye mwandu mokoso. Aseyie ni isetimo tije madongo gokinyi ma kawuono. Duong' kod pak loch mondo odogni manyaka chieng'. Piny Kenya ka wakete e lweti. Chunje mag thoye mag korona Ruoth mondo imaki. Ichango pinywa kigolo oko tuoche moketho uchumi. Mamiyo ji mang'eny tho ka kech nego moko chandore malit. Ruoth kelie kwe ne pinywa kichango piny kendo. Mondo wachak wane ng'wononi kochako duogo e Kenya kendo. Wanami duong' wanating'e malo. Isegwedho jotich matiyo e Lolwe TV ka. Isegwedho director gi jotelo te mag TV ne Nyasaye. Imedo ting'o TV ne malo Nyasachwa. Igwedho ng'ato kod ng'ato moyie Nyasachwa mondo injili mari oyal e TV ka. Duong' odogni manyaka chieng' nikech in jaadiera. Amiyi duong' nikech iber. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo momiya mondo ayal e TV ka. Bed gi yie nikech waselamo, Nyasaye osetimo gima nidwaro. Nyinga an Bishop William Abol, ajalego Murmalanga e piny Siaya County. O, sani adak e piny Kibera Nairobi, Olympic. O, kadidwar mondo watudre kodi e sime, nambana mar sime en 0721 28 0025 0721 28 0025. Airtel number en 0782 495 083. Gin e screen kanyo, ibro nenogi kidwaro. Ka in gi wach gochna, wabiro wuoyo, wabiro lamo Nyasaye. Nyasach kwe mondo ogwedhu, Nyasaye obed kod ng'ato kod ng'ato. Nyaka wachak wanere Jumapili machielo. Amen.